kene kata gino kade be ne Raila Odinga de por ngima dogochoni mupenji ni to mae notimore nango di mantiere karka kiywago Raila ka ng'ama ne rito chik mapacho ka kendo ratiro mag jok moko bende e apaya diwachamo email mano giwach mare mogik. Victor we anyisi chunya maiye Cleophas we anyisi chunya maiye dage ni wach ne mibiro penja kade okabiro momiyo ne wakete watie kore mogik na penje ge mokwongo di wuok bana gige na badhi nikech mai geni en wach makoro ne oseiki maburu orumo ma jok mane wache koro sani wach wigi osewili makoro ini chiero gima nosetho ma wijo Kenya wilgo ingeni wache no mi trend an ng'enyana law abiding citizen from my background one an kikwanyo jopuonj ma disciplined ma without checkered career ng'ama career ne odhi maber en an apuonjo higni mang'eny an kata barua manondik na onge ma bedo principal ma tiyo high level ma tieko ma neno ni koro adhi akonyo jopiny kech na akonyo jopiny e skul koro sani na biro mar konyo jopiny e Kibra Kibra ok inyal tiye ka ok in discipline nikech wan gi jogo ng'e kaka siasa ma Kibra en odwaro ng'ama ohero ji ma di wuoyo gi jopiny maber kendo ma discipline omiyo an a discipline Kenyan aluwo law to ing'enyi tijwa mar bunge ni be samoro nitie harakati waonge gasa kata sani mabiro go kani ka wuok sani unyo bedi ni ane bunge ka kata ene ng'wech monda ayudu sa mar bunge omiyo ne driver nene mana wa overtake ok ni koni wawuok koni wadhi kocha nene na overtaking to koro wecha no a roundabout to koro kwa wene yo no kal to en man ogine na okadwa donje matuti nikech driver nikech gima notimore no sedhi ka police ma police no kaone atwa mo tere court mo goe fine ma maximum isewinjo ng'ama obstruction chula 100,000 no goe fine mar 100,000 or imprisonment 12 months mano chulo fine ma case no rumo ma jo Kenya bende noneno ni yawa action no bedo taken otherwise adwanyiso jo Kenya ni wan law abiding citizens ma ok watim weche ma mahundu gi manjore